Penjo nyalo bedo ni ang'o momiyo un kaka jopuonja Fidel kaachiel kod in Steve, ang'o momiyo nuyie mar mondo mi ukaw rak mar dhi e tich kaka interns, to ng'eyo maber ni un jopuonje ma osetiegore, untiere kod TSC namba, kendo ung'eyo bing'e ni kinde ma idhi kate tich iwacho ni ing'eyo value mari, ing'eyo worth mari, ang'o momiyo nochuno mar mondo mi ukaka barupe go udhi uchak tich kaka interns, koka sani waneno ka koro ywak owuok ni ok udwa internship, udwa nondiku permanent and pensionable. Ayro madam, an gi penjo ka. Jatend nato wacho ka ni nokwero TSC uso ne giwuok e media ka gikwero teachers ni kik apply intern. Abubedo kod dwoko nwa penjo makamano. Fidel, in bende wach moro hiyo? Adwa ni mondo awach maber kabisa ni internship ok en gima rach. But sana kaka nokele. But deber ni TSC ma en duol mandiko jopuonje orito chik kaka jatelo ni owacho. To deo kwa bedo gi yukni kumora mora. Nikech ne giwacho maber kane wadonjo ing'eni ng'ato ka ng'ato nigi goal kata ng'ato ka ng'ato nigi kako pango ngimane. Sama wadonjo orak no wach maber ni oragni en higa achiel, mane kaka barua wacho. Lakini korako jokrumo to nikech no wacho orak en higa achiel to bok nuoye. Matiende ni to school ting'ene nyithindo to njiri school ne gine school ga manyien sani pod gine school. Matiende ni mano koro en automatic kata en odhi gani kiayo orak to kaka chik dwaro ni ng'ano koro bedo ikete koro indike ka ng'ama ongirore ma kizungu wacho ni indike koro under permanent and pensionable. To kane watieko rak to TSC ochako loko koro kaka nopango ni chak inuoyo rak kendo. Mano koro okde nowinjo iwacho ni ang'o momiyo ne wadonjo king'eyo value mari, king'eyo gima in. Gima ne miyo wadonjo isetiegori, isedhi university mitiegori, to Kenya ka wang'eyo tich onge tikoni ni donjo rak mar higa achiel basta yudo tich. Ing'eni mano ng'ama chalo gimoketi utegu moro tineno ka mbele kucho kichikoro mi daraja moro miluwo. Iwacho ni wawa akaw mapotisni lakini nikech owacho ni en mana higa achiel ok ng'eny. Lakini koro sani gichagi duke no ni chakiri renew to boge wacho ni kise renew koro idhi timre nade, koro idhi mi tich mane dwaro cha. Koro en bikoni mana ni renew chakenuo tikiani en giko man. Ma kama giwache ni ker mar piny Kenya ma migosi William Ruto nowacho ni koro oragwa ni en mar higa ariyo. Onge kuma nomiwa barua ni kata higa ariyo ni koro korumo to koro indiki. Iwinjo. Mano koro e gima lite kabisa ni koro en mana iwache mana liel, iwache mana kumoro. To kama ondike maber ni koro to higa ariyo ni korumo to in gi barua moro midhi godo ma koro iwacho ni ma to koro ondiki ni barupi kanyo kochako ondiki barupe wochako ondik mana kendo ni en orak kendo mana mar higa achiel. In fact wang'ni to koro kondiki ni ok chak nuoye. Machacha mano miwa mokwongo to nondiki ni en orak mok chak nuo ka higa achiel oserumo ten kamano. Koro gol mokwongo ma gichenjo en ni giwacho higa achiel gichak gimedo kendo. To sama gimedo ni koro giwe koro blank. Moko wacho ni koro higa achiel ni to kitieko to koro ichaki mi gimidwaro. Koro kadwoko gimomiyo wacho ni ne wadonjo, ji nodonjo nikech ne in zero, onge gima ne in go. To ng'ato koni ni donji higa achiel. Matiende ni kare koro nowuondwa. Koro mane gima wang'o e jopuonje nikech jomoko bende nitiere mano bire tijini, ka nitiere tije mane gitiyo mane ber. To nikech gitiyo tije ji giwegi. Nomiyo koro afadhali we kama ne chamo mshahara mang'eny to idhi e tij sirikal ma koro ing'eni stability mar job ni security is guaranteed. Koro jogi bende ywa kabisa. Waweyo tije wakati kwa biro ka. Kendo kae makoro rache kabisa makoro onge kata mochuno. Koro mano te ywak jopuonje. Aya, kadwa medo, internship no chakore, oko chakore sani gi this government. Internship ne nitie kata government mar President Uhuru. To internship ok en gima rach. Ne teachers indiko on internship with a maximum period of 1 year. Maka nitieko mano tibedo transferred to PNP. Koro maka kanwa donje tich dwe mar ariyo. Ondik nwa letter wadhi tiyo for 1 year 12 months. One off non-renewable. Koro kane chopo dwe mar 11 ka wachako penjo county director wan kanye. Okwane kuma piny dhiye. Koro ginyisowa kata gimbe gikia gimora mora. Koro chuno wachako wuok oko wago koko ka journalist kane gidhi State House. Ekoko penje President Ruto ni what is the stand of GSS teachers. Koko buoko koko ngisoge ni negine agreement as a government ni nyaka wati for 2 years. Koka wabedo kokindiko wa PNP. Ma these 2 years is just political. Onge kumora mora mobedo documented that it is 2 years. Kuro
letter mana gichak gibiro godo mar renewal ni, it is just something that is open. Hakuna maximum period mung'iswa ni kwachopo ka to wadhi bedo PNP. Ing'iso wang'isa gi dhok mar siasa. Koro sani waseol gi wach siasa, wan jopuonj wa joma luwo sheria. To ka onge gima obedo documented mar sheria, we are not going to go back to the job. Hezbo nitiere penjo mane Steve openji kae kapok wadhi Zablon Awange. Openji kae ni wach manung'iso TSC ni wach mar ndiko jopuonje internship biro kelo shida